Bende yudo ni bang' doho miyo achudhe ratiro ewi lopgi, okinde manokonyogi bende ichudo negi mit bilie matin kaka yor duoko negi erokamano. Kuom mano EACC kwayo oganda jo Kenya mondo bed akicha e sama ginyiewo lope pacho ka. The Supreme Court has already ruled that in respect to this concept of innocent purchaser for value, the person purchasing land has an obligation to undertake due diligence to ensure that that which they are buying is not tainted. E sama nonro pod dhi nyime, EACC golo siem mager mar biro kawo ndamo mar chik ne ng'ato ang'ata mibiro yudi gi ketho mar donjore e mibadhi mar yako mwandu mag jopiny e tok chik. Land officials are expected to protect public land, but not to be part of the problem. Leave public land alone. If you are buying land from a grabber, then you face the consequences because that land will revert to the government the way this has reverted to the government. Given that the time that the court gave us lapsed, EACC will proceed to process the next steps. Achudhego koro mindalo 60 kod doho e bura mane ong'adi dweche 2 mokalo mane EACC oloyo mondo mi gichiw thuolo e lopegi. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Commissioner ma Aluora Nyanza, Flora Moroa, omedo kwayo oganda modak Nyakach mondo ne ni obed akicha kinde mag nyasi mag Christmas gi yawo higa manyien, ma en kaluwore gi monj ma osebedo katimore e gwengego kendo kelo tho mar ji. Owacho ma kane ochiwo twak e chenro margi mar neno ni gichiwo arita ma oromo e gwenge mag Kaluo e kinde sikuku. Ewi mano ogolo siem ne joma chwalo hand kong'o ma ok opuodhi ni biro kawnegi okang' mar chik. We want to make sure that we do not have activities that raise tensions during this period. And one of those activities normally is the stock theft. Because most times when you have people stealing cattle at the borders, then it more or less is interpreted as an inter-communal kind of a crime. Whereas in most cases it's just normal criminality. So we have also put measures in place to ensure that anything that may raise tensions between communities is well taken care of on time so that people don't have these tensions escalating. You know, during the festive season, very many of our motorists and drivers want to engage in drunk driving. We are going to have checks, that is then the NTSA and the National Police will combine efforts to ensure that the roads are properly used. Migao mar thieth kod sirikand counties osingo ni gibiro medo tiyo kanyakla mar neno ni chenro mag thieth ochopo ne jo Kenya duto manie kor gwenge. Giwacho ni sirikal mamalo biro medo siro sirikand counties mondo chenro mag universal health coverage ochop e lekne. Koloso e romo mane oyuore gi jotelo e sekta mar thieth, jagoro mongirore e migao mar thieth Mary Muthoni owacho ni okumba mar thieth mar SHA sani koro tiyo maber kendo onge ng'ur mowuok kuom jopiny. Koro okwayo ute thieth ma pok ondikore gi okumba mar thieth mar SHA ni ondikore mondo gichak chiwo thieth ne jopiny e bwo chenro manyien mar thiethno. We are just implementing one of the acts that is the Social Health Insurance Financing Act of 2023, where we have Taifa Care. And this is in collaboration with the county government. As for registration, Kenyans are continuing to register in large numbers because they have seen indeed this is working. It is not a mirage, it is a reality of the matter. To the facilities and the owners of the facilities, my plea to you is get your facility contracted. Do not tell Kenyans that SHA is not working because your facility is not contracted. As a state department, we are working very closely with our county governments, matters intergovernmental relations, because there is no two governments. Government is one. And if our counties are delivering, the national government is delivering, and the whole government is delivering. And this time it's not even a whole of government approach, it's a whole of society approach. So all of us, we are in this journey together to make sure our universal health coverage is working.
Tulone omuoch e chuny boma ma Nairobi e kinde ma obila ne tiyo gi iro malungo wang' mar keyo oganda mane obago ng'anyo mamuola ka kwedo timbe mag nek mar joma mine masani omedore pachoka. Jong'anyogo ne oting'o boke manigi ote mag ndiko ka gisundo sirikal kod jopiny okaw ting' mar thiro timbe mag nek makamago. Gichayo sirikal kuom koso miyo pek nonro motenore gi timbe mag nek go kendo rem kawo okang' ma owinjore mar chik ne achije. Gikwayo mondo keto kenge madhi neno ni joma mine orit ngimagi kendo geng'negi kik giyudre lwenje mag udi kod mag kit chwech. Today, because we don't want women to be killed anymore. We want justice for the women who are killed, the women whose bodies were found in sacks. Mikono na miguu ziko kando, man. We don't know who did that, and that's not fair. Protect the ladies. Hatutasema men are not being killed. Hatusemi hivyo. We are saying females kwa sababu kwa hizo gunia tuliona mwili za wanawake. Chats tumeshikilia kama ile pale Mario na Juang. Ndio hizi chats hapa. These are people being killed and they're all females. It's not fair. Help us figure out. Government, tuambie nani alifanya. Tuambie mmewashika tuko safe. And she's like, what's next? Ujui unatembea, nani atakupiga sangapi? You see, it's not safe for us women. And at the moment, it's Kenya leading with a high number of ladies being killed each and every day. So please, protect us women and stop killing us. That's all we're asking for. Please, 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 stop killing women and please say their names. Nyakwara Mugia Juang wageno ni serikal biro bedo ka timo matek kata kedo matek mar mondo mi othir neka mag mine mosemedore e pachoka e kendo achije moyud kod ketho makamago ibiro bed ka ikaw negi okang' magera mar chik. Gikanye mochopo gode giko mar weche manyien okinyi makawuono kata kamano chenro marwa podi ielach okinyi makawuono ka mana yueyo madundo bang'e taduogo kod nonro mar gazet kik idhi mabor. This holiday season, Citizen Duka na Quickmart tunakuletea mama mpenzi basket na deals kibao. Isitoshe, sasa unachagua kile unataka kurusha kwa basket yako. Zote kwa discounts no. Imagine sugar 2 kgs at 269 from 279. Chapati flour 2 kgs at 139 from 169. Cooking oil 3 liters at 899 from 1060. Basmati rice 2 kg at 699 from 767. 4-pack tissue white at 159 from 186. Bar soap 800 grams at 159 from 200. Dial *487*5# to select your item and buy straight from your phone. Once you receive your code, pick up your shopping from any Quickmart supermarket near you. Simple, fast, and super convenient. Other baskets on the offer include Mama Soko, Sherehe, and Daily. Citizen Duka, making your celebrations more sweeter. E piny kae, tije magandika medo bedo manok kendo e okang' mamalo. Dhano koro manyo yore manyien mag tiyo gi nyalo magin godo mondo giyud omenda maginyalo konyore godo e ngimagi mapile. Riwri kodwa e chenro mar poko pogore ka waluwo sigana mamulo chunji mopogore. Inspiration, mostly I watch movie. The other one, anongo inspiration, kumadaki in slum. Kaka giloko nyak makende magin godo to bedo hala makelo negi pesa kendo ting'o ngimagi malo. Inyalo tiye kambi iwoni tiyo matek to msara en mana macha. Poko pogore Tich Ang'wen ka Tich Ang'wen saa 2:30 okinyi mana e Ramogi TV. Kik bai. Jaza ndege tuende diani.
Fly to Diani this Christmas with View Travel's exclusive holiday deals in partnership with Fly ALS. Get ready for sun-soaked beaches, unforgettable experiences and unbeatable offers. Enjoy 6 days and 5 nights on your Diani getaway starting from 115,800 Kenya shillings per person sharing. What are you waiting for? Angukia festive deals at Diani na View Travel. Book now, visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Ugandawa? Adhi primary Kagonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kalerte ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigand gima gimopondo. Siasa ka ng'amonyo wae maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'era nyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny opogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tano apinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o magitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod biwot nochaka ni bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Shukran. Watim kama kaudera irwaki kausuka munditwe walim namchumbi wabil chiemo mopogore opogore, chiemo mantiere gi nyadhi, chiemo mantiere gi mit nyowoyo. Namni wantiere koda re mopogore, wan gi lobster, wantiere gi prawns, wantiere go kela, wantiere gi oyster. Wadan mondo waket gi e mesa, wapuonjre kaka itedo gi kod kaka ichamo gi. Garlic butter. Garlic temiola, garlic butter benigi ndado ma kende. Gwenge gi benetiere koda chiemo mamoko maging'ere godo, kaimati, biriani, mahamri, magi duto te wakeloni e chenoni mar tedo gi chiemo. Teacher Beach kochakore sangwen wakelo ni ngoma mobedo pay design makare. Ramogi TV biro kanyakla kachiel kod Ramogi Radio kama bende stima riwore kod P. Yawanya wauntie kikubed mabor jakoro mgenye nikech kai e kumi yudo gik mamit kabisa e Ramogi Night this week. Ukange gimoro tawinjo. Romani ninja the entertainer wajon maintain your position. Idi udakanyo kika fire gudi local instrumental. Wawachoni kete manaka. Teacher Beach ka Teacher Beach sangwen otieno. Nakwa Ramogi. Regulation okodhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Ugandawa. Mibadhi mawuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kare. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro maintiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija janding opanga jo nyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa.
wanere kendo. Tich adek ka tich adek, saa 3 otieno, mana Ramogi TV. Ei chuny Punjab, hera motegno ne odongo. I love you, Sarabjit. Jod Sardani, oweka chunygi nigi lit mang'eny. Kar gi ji adekni, hera bro keto gi kamoro achiel nyaka chieng'. Chunogi ni nyaka gimakre motegno gi hera kod winjruok. Ok unyal paro kaka unopuonju, wan ji adek wan wachalo kaka ngum. To ngum moriwre otegno, to mowere kamae ok otegno. To e piny kama gik malich timore, en ng'ano ma ginyalo geno. En ang'o momiyo nyakono okawo pache kamano? Kara nyakono en ng'a? Riwre kodwa e wuoth manyien mopong' gi hera kod chir. Choti Sardani, wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Fweny ngima maber e wach Nyasaye kanyakla gi wende majiwo chuny ahinya. E Injili ngima. Chieng' ngeso ka ngeso, kochakore saa 2 okinyi e Ramogi TV, wamiyi sabato maler kendo mamalo moloyo. Kod wende mamoro chuny moa kuom jothum mihero, kendo gi jokwath ma pacho ka. Nyasaye wuoyo kodi kendo wuoyo koda ni kik iluor gimoro nikech an kodi. Sabato tutapumzika milele yote. E Injili ngima, ngeso ka ngeso, chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV. Wazishikao amri za Mungu na ushuhuda wake. Ma e chenro makeloni danji maliet. Ma e chenro makeloni weche mamolo seche duto. We are only beating job. Kik od belo bai. Kawuono an kod moral mar ndakel belo kaka winjore. Ma e chenro makeloni duond yawuoto nagi. To wakwayo rowere bende kiyudo matin kik icham te. Ikungo. Duond mine. Ka jaodi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. Kod ohala. Gimotimo as a fashion house, we measure in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo, chakre wuok tich nyaka tich abich, saa 8 odiochieng'. Mane Ramogi TV. Nyakwara Mogiajwang' machiegni nonro mar gazet okinyi makawuono, antiere kae kod Cynthia Onyango, jafwambo marwa mar mondo mi walid ni gazet wami siso mar ng'eyo gigo mantiere gazet. Kae to bang'e gazet momori nyalo dhi nyiewo tibedo piny isome yo makare. Oyawre Cynthia, ichiew nade okinyi makawuono? Ayora inyajo isa chiew maber. Machiegni nonro mar gazet. Ero kama nageno ni imbi chiew maber. Kendo wakaw thuolo ni kapok wachako mar mondo mi congratulate kaluwore kod kaka yande osidhi kondo. Poch ka achiel kod pak. Ero kamano. Itimo makare ahinya, wacho ni kipuonjo nyako tipuonjo gweng' te. Puonjo gweng' te. Nyakwara Mogiajwang' mara kineno Cynthia yande osidh kondo. Mano kowuok e mbalariany mar MKU. Poch ka achiel kod pak. Kata kamano ka wachako nonro mar gazet okinyi makawuono, gazet mar Daily Nation ka achiel kod The Standard weche magimiyo pek okinyi makawuono, aneno ka beto pogore. The Standard asenyiso Nyakwara Mogiajwang' ni pod imenyo mago kotudore kod limbe mane jatend piny Kenya William Ruto otimone kata olimbo godo, mane en jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta kachiel kod ng'anyo mano timore odiochieng' manyoro mar kwedo nek mag joma mine. Kata kamano adwaro ni wachak kod gazet mar Daily Nation. Ng'anyo manyoro no ema neno ka gin weche ma bet chalre e gazet okinyi makawuono. Kwachako kod gazet mar Daily Nation, Cynthia, gazet mar Daily Nation kawuono menyo gik mopogore opogore. Kata kamano wach magimiyo pek okinyi makawuono wanyalo wacho ni gimiyo pek weche mag thieth. Nyaka sani koro giwacho kae ni Adani linked SHA hospital system
fails. Mano kotudore koda kaka kambi mar Adani. Wang'e ni kambi mar Adani osebed kikwedo e pacho kae kotudore kod orak mopogore opogore mane sirikal dwa miyo kambi mar Adani. Nyaka sani koro iwacho ni system makamano mane koro Adani temo donjo godo e kuma manyien mar thieth mano mar SHIF mitayo kod SHA sani koro orombore e Luanda. Kendo koro iwacho kae ni nitiere plan B ma koro nyalo bedo ni idwa kete tim mar mondo mi lai manyien mar thieth odhi kare e yo maber. Cynthia. Joyce Diri mane okelo wach SHA gi SHIF gi weche maturi moluoro kanyo bende koro sani biro ni Taifa Care. Penjo mokwongo mane ji nigo ni ang'o miyo iringo kode? Ang'o miyo itere atera ng'wech makata pach japiny ok winji? Ka ling matin ni twaneno kosiptende ochako complain ni kata mana register ng'ato e portal tek kata mana keto claims tek. Koro ang'o ma sirikal ne ringo gi gini? To king'iyo sani wach Adani kikono ja Kenya gimokwongo moneno airport JKIA. Koparo mar ariyo oneno Ketraco. Koro sani SHA odonjo nyaka health system ma Kenya. To system ma Kenya modonje ni delivery kaka ne winjruok obeti ok nyal timre. Koro sani Daily Nation penjo ni plan B en mane? Ni the Safaricom-led consortium has signed up fourth partner to provide a portal to process claims by private health facilities in a potentially costly deal crafted without taxpayers' knowledge after the original supplier of the software failed to deliver. Koro ingeni magi gik matimre behind the scenes. Sani koro sirikal be a fourth partner mondo provide management system. To sama gi a fourth partner ni japiny pod meno mana keto omenda ne. Sami keto omenda ni pachi mora mokaw onge. Manyiso ni japiny medo mana wito pesa, sirikal pod obet abeta ka chuno jo Kenya gi gimok nyalre. Mae momiyo japiny wacho ni makata koro nuawa NHIF cha umeditiyo mondo samuloso SHA gi SHIF samitimo gik moko te mondo bed makare kitambo wa transition ka gik moko te ler mbele. Kineno kuma gimoro nuore anue dho sirikal to gik moko fail to ka nitie mana pes japiny madwa lala ma mondo mi bi winji biro winjo mana ka koro ji oseretaya kokinyo ni bing'e ni wach Adani cha ng'ane manolal gi pesa makama sirikal ema timo gima kama en gima lit ne japiny nindo kech japiny ok nyal travel japiny onge health care to sirikal to medo mana keto pesa e gima ok ti. Aparo ni ber mondo sirikal owuog oko mondo kapo ni SHA ok ti to ji odogadoga NHIF dhano yud kaka nyalo thiedhre kata manyo alternative route mondo dhano yud health system maber. Nyaka sani wacho ni nitiere omenda mano madirom bilion 1 ma koro ibobed ka itiyo godo kata ma ichano ti godo mar mondo mi koro oket godo system manyien monego bed ni tiyo godo mano e bwo kumba manyien mar thietha mano mar SHA. Nyaka sani koro wang'e ni jothieth jotuo kaachiel kod ute thieth osebedo ka yudo ng'ikruok mopogore opogore ahinya to ka gidhi manyo services mag thieth e ute thieth mago mag piny owacho. Wang'eyo ni okuma manyien mar thieth mano mar SHA nochako ti ayanga dwe mar 1 mano tarik 1 dwe mar 10 higani. Kata kamano osebedo kod chochni mathoth ahinya to mana kaka iwacho sirikal onego bed ni nono matut kata ng'iyo kaka inyalo ket kare systems makamago mondo jotuo kik yud midhiero. Wach makamano nyakwara Mugejo nyalo some matut e it gazet mar 4 kaachiel kod mano mar 5 mar gazedni ma Daily Nation. Nitiere wach machielo Cynthia mabende gazedni ma Daily Nation omenyo piny kanyo mano kotudore kod ng'anyo mano timore odiochieng' manyoro. Nyaka sani koro wang'e ni odiochieng' manyoro tarik 10 dwe mar 12 en odiochieng' mano ne en odiochieng' mogik mane piny ngima ne hingo godo rumo mar ndalo 16 mag kedo ne ratiro mag oganda pacho kae. King'iyo picha moket kae an thoth joma neno kae gin joma nyiri matindo kata joma mine matindo mano wuok oko odiochieng' manyoro ka koro gikwedo nek mag joma mine mosebedo mathoth ahinya e pacho ka. Kata kamano ng'anyo makamano odiochieng' manyoro noko dhi e yo makare. Nwaneno ka obila otiyo kod iro malungo wang' e keyo jogo mane ng'anyo. Kata kamano ne gidwaro ng'eyo kata ne gidwaro ni sirikal oyangi jogo mosebedo ka nego joma mine mathoth e pacho ka. Gidwaro na tije makamago okawnegi okang' mager. Kwa tiyo kod ranyisi nitiere achich mane tudo kod nek mar mine kwade. Nyaka sani pok wang'eyo ka achich makamano no mak kendo kata oyo ndache no lal mana kamano. Gino mano kelo ichwang' kuom jopiny mano miyo giwuok oko ka koro ging'anyo. Ndala 16 mar ending GBV kata keto twak kata goko e weche mag nek mar joma mine kata mana hinyruok kata joma mine kende ng'ata gender can be either male or female kata gi joma sani ntiere. Tin en gima lit Joyce ma japiny machulo osuru ma japiny mong'eyo kaka sirikal itayo ma japiny mong'eyo ratiche ma japiny ma sirikal kono ni ntiere chike monego bed noriti irito mondo japiny odhi e ndara mondo nyi sirikal ni inego ji oko ka wuoguru
to sami wuok ni bioro ni polise mondo ket kuom tear gas. Ja polis ma ba kuom tear gas ni be samoro watne moro no negi. Koro be ni penjri ka ni sirikal montini be sirikal ni nigo buongo. Ineno Joyce, magi mosebet ka timore, dhano osenegi, nitie joma noyud kware, moko kuom gi noyud ka onge lwetegi, moko kuom gi king'iyo kata mana stories mosebedo kwa loso kata mana Ramogi kae, iyudo ka nitiere ywak ni ng'eny nyiri ma sani nego, iyudo ka moko kuom gi onge fuoni mag dendgi, iyudo ka ng'ato kidney ne onge, ng'ato chunye onge, gik moko mopogre opogre. To sirikal oling, gima sirikal paro en mana kaka ginyalo medo bete power, kaka ginyalo medo rwako jok moko ma onge siasa mondo donje siasa, kombe manyien ma ginyalo chiwo. To jopiny to tho. Mate japiny omiyo sirikal pesa ma sirikal tiyogo. Japiny nigi right mar yudo security wach by ma kamana force. noko mi peke it gazet mar adek Cynthia kendo dwaro nwa dhi it gazet mar adek kanyo kalo ni kang'iyo it gazet mar adek kanyo be naneno ka nitiere obila moko king'iyo gi gichalo obila to kinde mathoth wang'eno osebed ka ikwedo weche mag kata jogo magin obila ka gi umo wengegi e kinde magintiere mandamano kalo ni mage ma seche moko timo gigo makoch to koro ok nyal yangi ni gin jomage bendo mana kwasewacho ni joma mine mathoth no odiochieng' manyoro ne giwuok oko ka koro gikwedo nek mag mine Mosainya na ngadi Cynthia. Joyce gini en gima dhano osebet gi ywaruok Joyce. Onge kaka idako nani ani in polis monego bed ni rita to sami ibiro rita tibiro rita kata wang'yo kanyal neno. Ibiro rita mtoka mibiro en mtoka mok anyal kata wacho ka mtok polis kata mtok janjore. Ok nen maber. Achiel kuom joma no mak nyoro ting'o jatelo maduong' mar Amnesty International Irungu Houston mosebedo ka kedo ne ratich oganda sa ya diere kware kanu neg ji ne ntiere diere manigo ji ndara ne ntiere to ma ok kata ng'amo go ng'ato ma mana ng'amo ting'o kalatas kuchung' e ndara ka wacho ni yawa inego joma mine uguru oko mondo wakony joma mine. Sirikal achiel ni kata mana jatend piny nigi nyithindo manyiri. Chiege wuon en ng'ama dhako. Koro be dipenjri ni dine nege watne moro. Dino medo link kama koso ja Kenya to mondo nega onge wach moro nikech sani king'iyo gimo mako pach sirikal ahinya en kaka gidwa consolidate power. Ng'amo nego warwake itelo mondo wamed bet powerful politically. Ng'amo nego wakete itelo mondo mi jo Kenya kik repulse. Kapo ni sirikal ok nyang'iyo ngima jo Kenya, ahinya to ngima joma mine ma kinde ka kinde inego to onge ng'ama wuoye. Onge kama Kenya bro sudo kadhiye. Ka mine te otho Kenya kara jomage madwa rito Kenya. Kwe mane ma sirikal dwaro koko nyalo ng'iyo affairs mag jogi owuon. Koro timre marach ahinya magi monego sirikal kende owuon ema onego bed ni wuok kendo medo go nduru medo go oporo mondo minek mar joma mino dog chien to kata mana doho umo dhogi moling thi nyakonchiel to gine jok monego bed ni wuok mondo kony joma mine makata mana cases mobedo reported onego bed ni ng'iye doho malong'o mondo joma yud gi makosa mondo tue. Koro en gima lit Joyce aparo ni kata bed mani 16 days of gender activism orumo jopiny mondo dhi adhiya nyime gi goko kendo mondo med dhiro sirikal mondo gik ma kamagi ong'i matut mondo japiny oyud konyruok. Kendo wageno ni sirikal biro bedo kap gin bende gitemane matek mondo giked kod neka mag mine ma osebedo mathoth ahinya e pacho kae kendo jomo ma seche moko senegi kata johera magi osenegi e kuonde ma kamago bende ber ka giyudo ratiro. Adwa ni wadogi it gazet mar ariyo nitiere wach ma omako wang'e it gazet mar ariyo mano mar gazet ni mar Daily Nation. It gazet mar ariyo kanyo koro gai mano mar NARC Kenya Martha Karua ne temo mar mondo mi oyiene mondo o represent Besigye mano e doho mano mar military court mayudore Kampala. Kata kamano nyaka sani koro iwacho ni piny owacho mano mar pinyno mar Uganda koro otamo miyo Karua thuolo mar mondo miyo represent Besigye mano e bura makoro luore ka koro nyaka sani koro liekore ka luore kod Ugandan Law Council Secretary mano Margaret Navakoza. Nyaka sani koro giwacho ni nyalo bedo ni kwayo makamano tudore kod weche moko mag siasa e gimomiyo koro otam Martha Karua mar mondo mi kik represent Besigye mano e doho mano mar military court mayudore boma ma Kampala e pinyno mar Uganda. Cynthia. Karua notimo application ing'eni piny ka piny nigi kaka otayo weche ne mag chik makata kapo ni in okil tidwa represent ng'ato to nyaka bed ni in gi thuolo ma yieni mondo represent ng'ato. Koro Karua nochiwo application mondo yiene o represent Besigye ma bende wachore ni nomak kuwuok bo kata nomake nondhi gi jomoko kuwuok e piny Kenya motere piny Uganda mondo donjne gi ketho mar bedo gi magina moko to gikwedo sirikal. To council ma Uganda wacho ni achiel kuom gimomiyo gitamo Martha Karua before Martha tim application makama nosegolo pache making'iyo malong'o chal ni en e side mar Besigye politically o support Besigye. Koro ginyal yiene ni mondo ochako bed the same person ni en mo represent Besigye against the government. Aparo ni mae kapo ni wagolo siasa ka en luoro moro ni Uganda ngeni sani gin machiegni ahinya gi piny Kenya. Koro ngeni bende samoro nyalo mana neno ni samoro piny Kenya bende nochiwo thuolo ni piny Uganda kik yiene Martha Karua mondo defend Besigye nikech onge kaka
ngeni representation ng'ato nego bedni beda go kill from as long as ni Martha she's a professional ma ng'ama osetie piny Kenya se represent ji mang'eny kuom ndalo mang'eny ma ena piny Uganda gi piny Kenya timo riwruok mondo ging'ad ng'ata manyalo loyo case ni against Uganda's government oko mondo kik Besigye yud ratiro modwaro nikech bende king'iyo kata mana bet gi bunde kata magina ma ok en gima windo en gima timre Kenya ka ng'at ma jatelo ka Besigye ok en ng'ama onego bedni ka nigi magina timako ni wacho ni no threaten government ji adi manigi MI6 bundni madongo to onge gimoro amora mitimo koro apani ma en tactic moro mondo mi olor ne Martha Karua kon nikech ging'e ni Martha Karua en ng'ama komako gimoro maber to chances nitie no bro loyo koro en tactic moro mar loro ne ok nikech ang'e ni sani bende piny Kenya ni machiegni ahinya gi piny Uganda mok ginyal yie ni ng'atgi dhi represent ja Uganda mano chalo conflict of interest nikech gimbe giwacho dhok achiel gi piny Uganda. Kopogore kod mano bathe kanyo bende koro nitiere riwruok mano ma ok mar piny owacho ma ogolo report margi kata yande gigolo report margi kotudore kod weche mag mibadhi e pacho kae mano milondendo kanyo ni Africa Center for Open Governance Africog. Nyaka sani koro giwacho ni jatend piny William Ruto nyaka sani koro jwang'o hustlers to tiyo mana kod jogo matin magino siepege manitiere serikal makoro gitiyo godo e nyayo weche mag mibadhi e pacho kae. Report makamano mane oyang nyinge kaka wrong direction corruption in Kenya mano mar higa mar 2022 nyaka 2024 nogol kanyo chieng' wuok tich mano mar jumani kama koro jo Kenya mathoth ne wacho ni piny Kenya ochomo kamarach kaluore kod mibadhi ma otimo newa e serikal mano mar piny owacho ma pacho kae mano bende nyakwara Mugejo inyalo somo e bathit gazet mar 2 mar gazet ni mar Daily Nation sinte dwaro no adhi it gazet mano mar 6 mar gazet ni mar Daily Nation wang'e ni jatend piny William Ruto noromo kod mane en jatend piny Uhuru Kenyatta nyaka sani koro nitiere maling'ling moko mamedo nyiedhore lela kowuok e limbe makamano jatend piny William Ruto no aneno odiochieng' manyoro no wuok oko wacho ni en kaka jal manitiere serikal obro medo sumo paro kowuok kuom jogo mosebede telo no wacho ni mane momiyo no manyo Uhuru Kenyatta mar mondo mi giti kumoro ma giti kanyakla to bende osebedo kotiyo machiegni kod ogai mano mar ODM ahinya to masani koro wang'e ni olaro mano koma mar jakom mar AUC e pacho kae kata kamano wang'eyo ni weche makamagi ok gin mana weche mag dongruok kende to wang'e ni gin weche ma bende otelo ne yiero mano mar higa mar 2027 ka koro itemo mar mondo mi one ane kinyalo lomb jo masawa mar piny Kenya ahinya to tok kanosethich oko e apisi mano Rigathi Gachagua kaka jalup jatend piny. Joyce ng'eni iwachoga ni siasa onge ng'ama jasiki to gima nyaka wang'e ni jogi to ne gin jo asigu ma onge gimoro manyalo wacho ni jogi ok ne gin jo asigu mondo mine ka ng'ama jasiki ochako sudo machiegni gima wang'eyo ni tend William Ruto en telo ma osheko onge ok makre malong'o mokwongo nochako mana gi chako lombo Raila mondo Raila be on board nikech nong'eyo ber ni kolombo Raila ma Raila donjo chances mar yudo Uhuru ne machiegni ahinya nikech Uhuru ne en ng'ama ne winjo Raila ahinya koro mae en mana king'iyo mos ang'eyo kitemo ng'iyo kata mana achiel kuom weche miwacho kani ni ma is a way to consolidate keto machiegni jopiny mondo mi telo dhi makare mondo gitemo keto gimoro ni ma is interest of the people jopiny ok odich gi winjruok mane kindo Uhuru gi Kenyatta jopiny odich gi service delivery mar Kenya Kwanza government ing'eni Ruto timo gik moko ma king'iye ochalo ng'ama otimre ka gima owinjo jopiny owinjo ywak jopiny adwa ni mondo akelu machiegni mondo winjruok obede mondo wayud kaka wanyalo timo ABC ok onego bed ni Uhuru koduoge telo eka japiny yudo health system malong'o ok onego bed ni Uhuru koduoge telo eka japiny yudo security ok onego bed ni Raila kanie telo eka japiny nyalo yudo chiemo magi gik maonge ena ni Ruto nosefwenyo ni nikech kaka koro sani Gachagua mountain winjo sani jo Murima winjo Gachagua marach nyako many mana ng'ato manyalo miyo embendo yude part mar jo mountain koro mondo mi yud jogi chune ni nyaka no dhi many man Uhuru to kata Uhuru bende king'iyo malong'o Uhuru bende ni ania kanyo lakini king'iyo to tiende moro to ni oko nikech ong'e maber ni mang'amo ng'iyo onge kaka Uhuru manosekono jopiny ni ang'e Ruto molowu nyalo duogo winjre gi Ruto mamak Ruto madirego maumre go ngeta achiel moko keto wang'e moro oko nikech mang'amo ng'iyo koro ma onge interest mar japiny ena ni serikal bet dwa tungni ahinya koro Ruto medo mana manyo jok monyalo keto machiegni mondo oyud kaka kochopo 2027 oyude kura moko kowuok e Murima ma is just political game plan to bende anno ka gazet ni mar Daily Nation ndike kae ni odiochieng' makawuono kata okinyi makawuono jatend piny Kenya William Ruto ochano romo kod jotend kanise mago mag evangelical churches magibo bedo ka giromo godo mano State House mano to wang'e ni mano timore mana ndalo machuok kende to kanoseromo kod Uhuru Kenyatta
Lang'ata e gwenge magi Shaweri mayudore Gatundu South e county mano ma Kiambu. Iwacho kae ni mane jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta ne okwayo jatend piny William Ruto mar mondo mi losane kata owuo kod jotend kanise nikech wang'eyo ni jotend kanise bende ne nitiere ng'ala manyime e kwedo richo ma sirikal mar William Ruto osebedo ka timo e pacho kae. Wabo bedo ko wanono ne Nyakwaramogi Ajwang' ni limbe makamano bro bedo ma chalo nade ahinya nyate kinde makoro jotend kanise bro bedo karomo koda jatend piny William Ruto mano e kar jot mare ma State House Buore Nairobi. Kasinte kwa dhi mbele mana mapiyo piyo adonwa dhi it gazeta mano mara 14 mano mar gazeti mar Daily Nation. It gazeti mar 14 mar gazeti mar Daily Nation anoko ndika eka koro ni thuolo mar jatenda duol mandiko jopuonj e teacher mano Nancy Macharia. Thuolo mare e apisi koro biro rumo machiegni. Ndika kae ni end of an era as TSC boss mano Macharia set to retire. Wangeni Macharia osebedo ka omako manotelo mano mar TSC kuom thuolo lach ahinya nyaka sani koro wacho ni kata tudruok mare kod riwruoge mago mag mochung' ne jopuonjo kosebedo makare ahinya. Penjo en ni koro ng'ama koro bro bedo ka kawo kar Macharia entiere kod ting' mare mar neno ni maslahi kata luasi mar tich mar jopuonjo bedo makare ahinya nyate kinde mabiro mbele. Macharia neno ka koro ogony thuolo mondo ochak dhi pidho gwend kienyeji dala opidh skuma ong'wedo dodo e kirundu mondo ochak tedo nikech ndalone mar bet TSC koro rumo. Reappointment mare notimre mana ka nosetieko appointment mare mokwongo to penjo man ka en ni to koro ng'ama bro biro madwa luwe bang'e. Macharia king'iyo tenya mare ne nitiere ng'anyo mang'eny mar jopuonj ywak makoni gi koni nyochi neno presa mar P1 kane giywak ni nitiere moko kuom gi miyudo ni ng'ato jahigni 45 to nyaka sani pok nondike tich gi sirikal. Ne nitiere ywak turi moting'o good working environment. Jopuonj wacho ni kata mana skul kama ng'ato tiecha ok ber. Tenya mar Macharia ni beme mwanene jopuonje ma yudo ka ng'ati gole county achiel ka dhi tie county moro ma jomoko ne morgo to jomoko bende ne ywak. Koro ne nitiere ywak mang'eny to bende ne nitiere ber ma jopuonje nyalo wacho no biro nikech nitiere jomoko mane wacho ni kogoli Nyanza oteri kata mana tiyo Kiambu change of environment no miyo opportunity mondo mar tudruok gi jomoko mondo ibing'e kaka jomoko tiyo kata kaka jomoko puonjo. To nyakonchiel bende koro en ni ng'ama dwa biro next bende obro timo gima ber ma jopuonje dwaro koso pod odhi mana bet ywak kaka pile. Ing'eni king'iyo NAT to kachiel gi KUPPET osebet gi ywaruok mang'eny ahinya gi sirikal kokalo e weche mag msara, kokalo e weche mag tich, kokalo e weche mag remuneration, kokalo e weche mag retirement plan kaka itimo ne jopuonje. Koro gima duong' ka en ni mondo jopuonje ponono ni gin gi thuolo mar chiwo ywak gi kata chiwo pachgi ne ng'ama bro biro nyime to gitem gichope chon mondo ng'ama biro no bed ng'ama gin gi wuon gin go gadiera. Ing'eni gik bila gi ma mondo ipara ni ng'ato dwa bet jatendi kata mana higni 10 kata higni 5 to kobro winjo ywak ni en gima lit ahinya. Teaching profession en gima ber to king'iyo sani tend Kenya gi profession mar puonjo kata king'iyo somo ma Kenya kae nitiere tungni mang'eny ahinya manyalo bet gima ber na dier ng'ama dhi kawo kar Macharia masani koro dhi dala onego bed ng'ano mane gi interest mar jopiny, interest mar jopuonje to gi interest mar ji duto mondo kik bed ni kinde ka kinde en ywak to dhano ni endara to kia buge onge to kia lwenje obed ng'ama nyalo address issues mag jopuonje kaka dwarore. Kopogore kod mano kapod wantiere mane wechego ma otudore kod somo nyaka sani koro riwruok mar jopuonj mano mar NAT nyaka sani koro giwacho ni gilieko ni nitiere chenro no mano mar delocalization ma koro nyaka sani koro timore a piny ahinya to e sector mar somo e pacho kae. Nyaka sani koro iwacho kae ni riwruok mar jopuonj mano mar NAT nyaka sani koro gilieko ni delocalization policy mane ochungi mane higa mar 2022 nyaka sani koro itime kokalo e yora piny kata e yora panda. Nyaka sani koro giwacho kae ni policy makamano kata chik makamano mano chako tiyo higa mar 2018 ne dwaro mar mondo mi jopuonje oter mar mondo mi opuonj mabor kod thuchegi kata kuone magi wuoke kachiel kod mago maseche moko osebedo kumoro kuom thuolo malach gin bende koro onego bed ni imiyo gi transfer kata kamano giwacho ni chik makamano sani koro okti. Mano achiel kuom ywak mar riwruoge mag jopuonj mano mar NAT ma otelne kanyo kod Collins Oyo koro nitiere godo. Kopogore kod mano Cynthia bathe kanyo bende aneno ka nitiere sigana moro ma omako wang'a mano e it gazeto nogo mano mar gazet ni mar
Daily Nation. Nyaka sani koro nitiere okil moro moyang nyinge kae kaka Lempa Sui Anka. Masani koro dhi e doho mamalo ka koro odwaro ni ochung chenro mano mar tiyo kod omenda mag jopiny e siro campaign mar Raila Odinga e laro koma mar jakom riwruok mag pinje mag Afrika. Iwacho kanyo ni ng'ur mare manochwalo e nyim doho mamalo. Nyaka sani koro wacho kanyo, ondike kanyo ni en African Centered for Peace and Human Rights. Nyaka sani koro wacho ni tiyo kod omenda makamag kata tiyo kod omenda mag jopiny en di ataro mar pend chike mano article 201A kaachiel kod D mano mar pend chike mapacho kae. Bende nyaka sani koro wacho kanyo ni osendiko ne mano migawo mochung' ne tudruok kod pinje maoko kotudore kod odwaro ng'eyo kotudore koda kako osebed ka itayo campaign mano mar Raila Odinga e laro koma mar jakom mar AUC. En wach matek ahinya. Jo Israel ni bose kale tembendi. En kamora mora modhiye to ng'ato nyaka riu mbele ne ni ume. Okay, diere mane kane ng'iyo achiel kuom gigo mano nyis jopiny en ni ponono ni Raila dhi laro kom mar AUC. Gima sirikal dhi timo ni sirikal dhi chiwore mondo mi Raila support madwarore. Kapo ni pinje ema dhi go kura, jotend pinje ema dhi go kura ne Raila. Richo ni kanye ka piny Kenya owuon omiyo ng'atgi support mondo dhi oyud komno. Nikech sama Raila oyudo kom mar AUC, ok oyude ne en owuon, oyude ne piny Kenya. Manyiso ni Kenya bende nitiere gik ma dhi yudo, madhi duogo pacho ka, madhi konyo jo Kenya. Nitiere luor, nitiere nyadhi, nitiere omenda, gik moko achiel ariyo adek ma piny Kenya dhi yudo. Koro bende seche moko ipenjre ni seche mane sirikal pok ochiwo paro mar support Raila wach kom mar AUC ni. Ok ne ging'iyo katiba maber mondo ging'e kama onego gichak go gi kama onego gitiek go. Nikech ponono na dier ma en ataro mar chik to bende ipenjre ni to sirikal ben ga gi jogo ma advisors, legal advisors mamiyo gi paro malong'o e weche ma kamagi. Nikech Raila achiel nyocha waneno kaka joma ni kode machiegni the secretariat ochako gonduru nango ni gin pok giyudo pesa mane sirikal promise gi ni dhi miyogi. Ji achiel gi nochopo kamoro makoro Raila ne en ng'ami idaso ne pesa ichoko ne matin koni gi koni mondo konye mondo dhi olar kom mar AUC. Gimoro na wacho ka ber mondo sirikal owuog oko to nyis jo Kenya gima dhi mbele. Mila ma ikono jo Kenya achiel tidhi timo gimoro mopogre chido chuny jo piny ma bende miyo kata ng'ama ne dwa support Raila be penjre ni to yawo kapo ni Raila ne midwa na gone kura to dala kacha to tembe goe malich kama be dhi nyalore. Koro en gima lit ahinya to gisani taparo ni wan wadwa maketo ang'oda neno ng'ama tek bro kawo to ng'ama nyap bro bet piny neno gi chien. Nyaka sani bende podwa medo kwayo ne mana Raila Odinga hawi maber e kinde ma intiere ng'wech mar bedo jakom mar riwruok mag pinje mag Afrika. Sinta nitiere machinglo kata katun moro momako wang'a it gazet mar 17 mano mar gazet ni ma Daily Nation kapok watieko. Adwani watiek nondo mar gazet kata kamano machinglo makamano lombo wang'a bende adwaro ni Nyakwara Mugia Jwang bende onene ane kapok watieko nondo mar gazet. Machinglo makamano kwang'iye it gazet mar 17 kanyo. Kwang'iye to wanyalo pongo gi wiwa kwaneno ni sura mage ma jagoro oketi gazet okinyi makawuono kata odiochieng' makawuono. Kwang'iyo machinglo makamano adwaro ni wayude achiel kachiel monde eka koro walose. Sinte machinglo makamae wang'e ni kinde mathoth jagoro osebedo ka goro jal moro ma orwako gudu mar kingi e wiye. Wanyalo pongo gi wiwa ni en ng'a. To nyalo bedo ni giringe tol to tol makamano koro chal mare ok ni kare tol chiegni chot. To kwang'iyo joma chielo go bende wanyalo pongo gi wiwa ni gin jomage. Cynthia. Jiskingiyo gini kapo ni adwa interprete chalo ka gima Gachagua no dhi e mountain mutwe tol kuro morido mowacho ni an masana wuothe tol mountain poth an man gi teko mar luwo ndara ni mayom kendo an e kingi mar Murima. To king'iyo sani to Ruto nyaka ne tim tudruok mare gi Uhuru kachiel kod Raila jogi koro kawo tond Gachagua ni makoro giriembe Ruto gi Wilbaro mos. Koro tol ni dhi chot to Gachagua yak ndo ya utimru koda nade. An manchan jatelo malo ka koro an makendo koro uketa koro amoka tol ma bende dhi chot. Koro paro ni matemo nyiso ni kata bed mana ni Gachagua nyoche nigi duol e mountain sani to koro duol no bet dwa shake matin kaluwore ni sani Uhuru ni e telo to Uhuru bende nigi duol e mountain. Koro chalo battle of tyrannies ng'ani tek koni ng'ani tek koni. Koro wadwa mana ng'iyo ni ng'ama dwa kawo bath tol ni mang'eny. En jok madhi support Uhuru koso jok madhi support Gachagua. To bende no ka ng'ato lidho kowuok e mountain kanyo chalo na Kalonzo Musyoka en koro podo pimo yamo ni ng'ama nitiere kod bio donge mlima kanyo kosen bende koro lujo ma osewuok gi Wilbaro ma koro dhi to kendo kineno Wilbaro makamano picha moket kanyo jal morwako gudu maracharno ano chalo na Raila Odinga ene makoro suoyo Ruto kaachiel kod Uhuru Kenyatta e Wilbaro. Sani Raila jatelo.
Enema makomrema. En mochiwo direction. Nyakwara mugejwa ngin be ninyalo ng'iyo machinglo makamani pongnwa gi wi ni machinglo makamani nyalo interprete e yo machalo nade. Sinta gazette podi nitiere weche mathoth magimiyo peko kinyi makawuono ka it gazette mogik kanyo benano ka president tells of livestock vaccination project critics. Jogo mosebedo ka kwedo chenro mar chiwo chanjo ne dhok kata ne jamni e pacho ka odiochieng' manyoro no kwedogi e ong'ala manyime. Sinta wach ni mogik ka watieko nonro mar gazette. Jakenya nigi duol. Joyce, Jakenya nigi duol mana kaka president. President owenenre ka ng'at moro ma gimo wache manyaka ti. Kenya onge dictative type of governance. Jakenya nigi duol. To duol Jakenya ne en duol manyaka winjre. Pono ni sirikal neno ni Jokenya dwa tero gi ng'wech ahinya. Ng'ama ok nyal winjo duond Jakenya kata mok nyal contain liet mar Kenya osudoko mar telo mondo ng'ama chielo donji. Kom nen kom ma ji mang'eny gombo ma sirikal kik ter wang'wech. Mara mogik Joyce. Ber ahinya mondo sirikal oneni there is a lot of insecurity e Kenya. Jo-Kenya tho, Jo-Kenya inego, imako, gik moko timre turi, to onge ng'ata ng'ata madwa keto paro malong'o mar ng'iyo ni nitiere gik mang'eny matimre Kenya mok dhi kare. Sirikal mondo wuog oko mondo chak winjo pach japiny. Jo-Kenya dwaro security, wadwaro working health system matiyo, wadwaro chiemo kata mana Kenya ka chiemo onge. Sirikal obet noketo mana pachgi mana e tudruok kaka gidwa tudre ke siasa, kaka gidwa chiemo, ng'ama dwaro rembo mtoka manigi type of security ma gidwa tiyogo. Japiny is the priority. Mane kuma sirikal mondo kete pachgi. Ero kamana inya Cynthia Onyango kuom kawo thuolo mar okinyi makawuono mar mondo mi ibie nonro mar gazette. Nyakwara mogejwa gazette okinyi makawuono omenyo weche mopogore opogore ka gazette mar The Standard bende asinyisi kondiko kanyo ni Ruto and Uhuru talks jolt politics kotudore kod weche mag siasa manyalo bedo e kinda romo mano bedo e kind jatend piny William Ruto kod mane en jatend piny Uhuru Kenyatta. Mago duto inyalo somo e gazette mar The Standard. Yena mar mondo mi akaw yoyo madundo gi sani bang'e taduogo kod twak mokwongo e chenro mar piny. Kik idhi mabor. This Christmas, Mama Soko Basket is making your holiday shopping easy, healthy, and super affordable with fresh veggies you love. And the best part, you get to select the items that you want in your basket. Onions 1 kg at only 59 shillings, Skuma Wiki at just 20 shillings, spinach at just 20 shillings. But that's not all. There are other amazing baskets on offer this Christmas like Mama Mpenzi basket for all your festive essentials, Sherehe basket to get the party started, daily basket for all your daily lunch offers. Dial *487*5# and select your items and buy straight from your phone. You'll get a code sent to your phone, then pick up your fresh goodies from any Quick Mart supermarket near you. Super easy, fast, and so convenient. Familia yote come through Chris kwani? Chaos. Hichi imeisha tena. Si unaona. Watu wanakula sana na hawashibi. Mimi ni Njeri, jirani wa Auntie Beatrice. Lazima kuna wageni huku umepangia. Nguo chafu zinaongezeka tu. Hakuna kupumzika maze. We are hungry. Don't worry, we've got you. Enjoy festive season offers on a whole range of Kappa products. Kick off the festivities in Dubai na View Travel. Join our December 13th, 2024 fixed departure and enjoy an exciting half-day city tour, desert safari with dinner, Dow cruise, breakfast, round-trip flights, airport transfers and visa processing included. All these and more in 5 days starting from $1,055 per person sharing. Book now. Limited slots available. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Sasa hizi ni slippers zimetengenezwa pia na kutokana na ngozi ya sungura.
Inyalo goyo kwan kod omenda ma aching' kata ma ikete bahasha. Ka isiko itiyo kod omenda mohingo kaka onego itigo, tema ne keto e bahasha omenda ma idwaro tiyogo kama moko to ikung kata ika. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. Tugo koro eka iye ochacho. Participate. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimora mora ma Nyasaye omiya. Okawene jachien. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Onge ka mwaluoro bwana ochiel chunye ni wakete pilo wacha. Mia nengi manyar kochia. Kod osiepene kachiel kod joodgi. Kata let ne jiere ya ilak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Alokahero jomahero walo. Alokahero ng'at manyisa gik moko. Nyar kochia. Tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Be ikori mar chako wuoth e piny mar thum? Thumbe mane oloko tieng' mang'eny. Fwenyo sigendni, wende mag piny, koda sigendni mayudore e wendego. Ngoma Owake en kama gik mane otimore chon koda matimore sani chopo e winjruok maber chuth. Ngoma Owake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo. Kik bai. Ma e chenro makeloni danji maliet. Ma e chenro makeloni weche mamolo seche duto. We are only beating job. Kik od belo bai. Kawuono an kod moral mar mdakel belo kaka winjore. Ma e chenro makeloni duond yawuot onagi. To wakwayo rowere bende kiyudo matin kik icham te. Ikungo. Duond mine. Ka jaodi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. Kod ohala. Gimotimo as a fashion house, we measure in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiechieng'. Mane Ramogi TV. Wakeloni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope. Ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwayo jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo. Kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka jawala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno. Negin sigendni. Lakini aningine samini bazuma ze najichwadi tu. Nyiseche mag thum mane oda. Mimi nalo jambo la nisombo wakili. Wadwaro ng'eyo kama gik moko duto ne odhi maber kod kama ne ok odhi maber. Ole ne ni chiega to jonyuol ne jolemo kabisa. Koro ne onge dwani jathomo nyom nyargi. Koro nobi mo maya olega. Ng'e wende, weche mopondo
koda chiwruok mane omiyo gibedo jothumbewa. Atemo kano sigana mag joluo. Gini chakruok mar gimoro nyaka bed ga gi gikone. Safar ma wan go mar music mar thum en safar mabor. Riwri kod Solomon Atito Kafaya e chenro mar ng'e jothumbewa. Tich Abich, Sari Okinyi, kik bai. Ni wuoth kata safar keli e coastal region. Ang'o mabire pachi? Nyalo bedo ni wazuri wako wapi jamani? Koso kwenye pembeni wapi? Dweni wadwa dendo chenro mar pur gi ohala ni coastal region edition. Edweni wadwa romo gi jopith mopogore mabende nigi lony korka pith kata pur magin giwegi timonegi maber e alwora ma wadendo ni coastal region. Kata nyinga opogore iluonga ni Mariamu onere tich adek saa 1:45 mana e Ramogi TV. Nyakora Mugejuang machiegni mar mondo mi koro wabed kod twak e twak maro mokwongo e chenro mar Piny Okinyi makawuono. Okinyi makawuono Nyakora Mugejuang wadwa twak otudore kod manyo tich tok graduation. Kalure ni higa ka higa e piny Kenya nitiere kwan jopuonjre mago moheo 50,000 ma isidho kondo kata ma graduate kowuok e kuonde tiegruok mamalo mago mbalariany mopogore opogore e pacho kae. Kopogore kod mbalariany kama jopuonjre moheo 50,000 graduate higa ka higa. Bende wantiere kod kuonde tiegruok mag tije lwedo kata TVETs. Wantiere kod colleges mopogore opogore ma bende jopuonjre isidho kondo kata graduate higa ka higa. Kata kamano tok ka jopuonjre makamagi ose graduate gimany tije e yo machalo nade. Wang'eni nyaka sani wantiere nyasi mago mag sikuku e dwe mar 12 nitiere familia moko magi thoro romo kata gibedo kod romo mopogore opogore. Bende nitiere jomoko manyalo bedo kod sherehe mopogore opogore. To e romo makamago ema seche moko inyalo romo kod watni moro to ng'isi ni miya CV mari kata miya oboke mari kotudore kod gino manitiegori mar mondo miya manyni tich. Kopogore kod mano bende nitiere jopuonjre moko manyalo bedo ni nitiere kata watne moro obed nergi moro kata wayagi moro nonyise ni som kos makama. Kise somo kos makama e kitieko tabo bedo ka andiki e tich kata bo bedo ka manyo ni tich. Kata kamano tije makamagi onego bedni imanyo nade e kinde ma japuonjre ose graduate kata ose sidhe kondo e mbalariany kacha. Onego bedni otima ang'o mokwongo tok ose graduate mar mondo mi nikech wang'eyo ni kise graduate to koro inyisi ni koro onego bedni idonjo e job market. Onego bedni ng'ato donjo e job market e yo machalo nade. Ang'o monego bedni otimo tang'o moko onego bedni otimo jomage monego bedni obedo godo kod tudruok maber mar mondo mi gino mosomo ema oyud tije. To kata kamano wang'eni tije nok e pacho kae ng'ato nyalo timo tich moro amora kowacho ni kodaka e giko dwe kata miso dwe to okelo na pesa moro matin. Mane momiyo Okinyi makawuono Nyakora Mugejuang wadwa bedo kod twak makamae mar mondo mi in japuonjre maneno wa kamoro amora ma intiere kose sidhi kondo kata ose graduate inyalo sumo rieko 1 2 3 moko mag kaka inyalo chako manyo tich e kindegi makoro ose sidhi kondo kendo koro nego bedni idhi mbele kod ngima mari tok bedo japuonjre. E studio marwa e county ma Nairobi kae antiere kod wendo mano Gerishen Katieno. Ageno na luonge maber Gerishen. Gerishen Katieno jalony e tayo jotich kata HR practitioner. Oyare Gerishen ichio nade Okinyi makawuono. Achio maber Joyce. Machiegni twak marwa. Agoero kamano. Nyakora Mugejuang wendwa machielo mano Dr. Mary Goreti Akinyi mano japuonj mbalariany mano mar mbalariany mar UN bro bedo ka otudore kodwa mano ka intiere pinyno mar Italy e kinde ma wadhi mbele kod twak marwa. Kata kamano nyaka sani podi watemo mar mondo mi walos ne weche mag tudruok e yo makare to bo bedo ka watudre kode. Kamoro amora mineno wa in bende Nyakora Mugejuang inyalo tudri kodwa kokale namba mar ote machuok 23600. Facebook ibiro yudo wa 1 Ramogi TV @ Ramogi TV. Kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara
ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Yiena mar mondo mi aluongi ni Katieno kinyi makawuono kaluwore ni Gerished dipo ka dhoga opusore baluongi ka ne Gerished kata kamano. Sani koro jopuonjre osesidh kondo. Ang'o monego bed ni gitimo mokwongo tok ka osemigi nikech kinde mathoth iwacho ni ka ise graduate you've been given the power to read and write. Ang'o monego bed ni gitimo mokwongo tok ka gise graduate e mbalariany mopogore opogore ma gisome kata kuonde tiegruok. Katieno. Erokamano Joyce, wach tich en wach maduong' kendo wang'eyo kata kineno ratil ma nyisowa statistics mag kaka joma ok pok oyudo kama ginyalo bete mondo giti bang' ka gisewuok e mbalariany. But adwa ome chien matin. Iwacho ni ka gisetiegore ma osesidhgi kondo, but adwa ome chien matin. Ni wach tich chakore sama ine e mbalariany nikech iyudo ka nitie ndalo moko igolo jopuonjre mondo odhi e training moro matin. Koro sechego emichako loso siep kumidhiye noero, to sechego be emichako neno kaka kar tich chal. Kendo iyudo ka bang' manoero ka koro isetiegori to in gi kama inyalo chake nikech niyudo ka nitie kama ni idonje chien kucha. Koro kiome gi chien kucha tichalo ng'ama oringo mbele matin. To wawach ni koro gisetieko. Sama isetieko gimokwongo ni nyaka ilosri. Nyaka ilosri ki ing'eyo ni oboke ni kare, ilosri ki ing'eyo ni to kanye midwa chake. Koro losruok no en wach maduong'. Kech iyudo ka nyithindwa matieko mbalariany to giwuok kapok giikore. Gitieko lakini ok giwuok ka giikore. Koro mano ikruok no en gimokwongo manyaka mondo ng'ato bedgo. Iwacho ni gitieko to giwuok kapok giikre. Ikruok no nego bed ni giikore yo machalo nade? So ikruok ni en ni aomo ni wach chien kacha ni ne ntiere puonj moro ma gidhiega matin. Iluongo na attachment kata internship. Koro sami dhi kanyo kik idhi adhiya nikech skul oori. Dhi king'eyo ni ichako wuodhi mar manyo tich, ichako wuodhi mar bedo kama ji tiye. Koro sami iwuok oko ni to nyaka ibed goboke ni, iluonge ni CV. Ilos CV ni manyalo miyo information mari. Kalatese ni bende ket machiegni. Chak ng'iyo ni to kambe mage masani manyo joma dwa kawo. Penjri kendo ni to koro kanye kendo mi idwa bete mondo mi imany tijni. Sani wach ma digital odhi mbele. Inyalo manyo tich kamora mora. Inyalo bet Kisumu timanyo tich Nairobi. Ok en kaka chon mane iting'o oboke e lweti tiwuotho e office to office. Koro sani mane e ikruok mokwongo. Nikech seche moko iyudo kata kogone ng'ato simu. Inyise ni orna oboke ni sani. Kaw odiochieng' achiel mondo omany kuma oboke go nitie mondo orni. Sami kaw odiochieng' achiel tiwacho ni ji almost 50,000 donge yudo ka ng'ato machielo cha osedhi mbele ni. Koro mane ikruok mawacho. To bende wabobedo kwa twak ni e kinde ma koro nego bed ni ng'ato kosetieko to nego bed ni iko CV mare. CV ma kamano nego bed ni indike yo machalo nade. Mar mondo mi kata ka koro ioro ne ng'ato CV ni obed mano mioro achinga kata mano ma seche moko iore yor mbui kacha to CV ni seche moko bed outstanding. Makata jal mandiki tich koneno to wacho ni adiera ma en ng'ama serious kata obedo ni pok otiyo kumora mora to kaluwore kod kit kaka ondike tanyalo miye chance mar mondo mi kata thuolo mar mondo mi otika. Kata kamano yiena mar mondo mi watudre kod Dr. Mary Goretti Akinyi ka entiere pinyno mar Italy. Oyawre Dr. Mary Goretti chiew nado Akinyi makawuono inyalo nyisowa ni e pinyno mar Italy Akinyi makawuono itudri kodwa ka entiere boma mane Italy kono. To watwa kutudore kod manyo tich tok graduation. Japuonjre kosesidh kondo. In kaka japuonj mbalariany onego bed ni japuonjre kuongo timo ang'o mondi e kinde ma koro gidonjo e job market kata koro gitieko tiegruok to koro onego bed ni gimanyo tije mopogore opogore. Dr. Mary Goretti. Erokamano amoso jothurwa no yawre ura ahinya. Wuoto eka en saa 11 koni to piny tinde chiegni lonyo biro maber. Koro amoso ahinya kendo. To gima dawachi gik ma Omera nowacho gin gik makare kabisa ni nyathi kutieko skul aluongo ni nyithindo kutieko skul onego omany mokwongo ni to tekruok mare nitie kanye, skills mage men godo, lony mane men godo monyalo
kete mbele ng'ato ko wae lony gin skills mopogore opogore nyalo bedo ni en gi skills mar communication, nyalo bedo gi skill mo japuonj, nyalo bedo ka ni en daktari moro, engineer moro, jatich en mechanic moro, jatich lwedo moro. Mago onego ng'e ni mae gima an godo. Bang' mano ero nyiso kanyo ni compelling CV. Obed ni en gi CV moro maka olose maber kabisa ma kata kotere mbele ng'ato to neno ni manitiere to be ok oloso sana oloso mar miriambo, olos kaluwore gik manotimo ka e skul. Owach kanyo ero ni ka ndalo ma nyathi ni skul onego bed ni odhi attachment, onego bed ni odhi volunteer work, onego bed ni otimo gik mang'eny. Magi gik moko ma ber kabisa ka indike CV mari ndalo mane asomo nadhi tich makama, na volunteer kama 1 week, 1 month, 2 weeks. An kata na sama kuro sitieko skul nero, sani endi yudo ni kata mathoth gi nyosi tieko to kodok kata mana oyaro kata mana kata odhi onyiso odhi kambi moro ni yawa nicha agombo tiyo kodu kama, mae gima dwaro, bedu yie na bia konywa konya bedie kata ni aloko kata mana san moro kanyo to winjo gik mutimo, akawo papers atero kama timo kama, awinje gimutimo. Ni sani thoth nyithindo pok otimo makamano, to manyose timo mano ero moko nitie tich already, kata en contract en ang'o to gin e tich nikech nyinya okonda ni an kura aol tho ayueyo aket gige na piny asesomo ahinya wayue nyaka idhi kama tich nitiere. Mar ariyo bende sani endi tich ng'eny kaka nyathino wacho no, tich ng'eny kabisa, ok ni tich onge, tich ng'eny sani endi luwore mana gi ikruok mari. Nitiere online work, nitiere kaparo aranyo kanyo ero kiseiko barupeni gi CV ni gi moro amora kata gi leta morni to gi barupe gin gi certificate ma primary, in gi living certificate. Los CV maber, kiseloso CV maber to ibedo kode tayari ma sasa ng'ata ni yawa gimoro nitie kar kendi kior no obokeni to sana sitimore nade iseuru. Kang'adi matin Dr. Merigoreti, kang'adi matin mana Dr. Merigoreti, kinde ma ichako iloso kanyo kutudore kod wechego mag lony ma ng'ato bedo godo kata skill development ma ng'ato nyalo bedo godo. Kwang'iyo mbalariany magwa ahinya to mago mwantiere godo e pacho kae, bende imiyo jopuonjre lony madwarore ahinya ma ka koro osesidhgi kondo to nyalo konyogi mar mondo mi gimanye tije e yo makare kata e yo mapiyo piyo. To bende lecturers bende nitiere kaka gikonyo jopuonjre gi mar mondo mi tok osesidhgi kondo to gimanyane kata giyudane rieko mar yudo kama gidonje mokwongo mapiyo piyo mar mondo mi kik gibed idle ahinya tok ka osesidhgi kondo kata gise graduate. Mbalariany nitiere ga open days ma nyithindo ma iluongo industries mopogore opogore bire universities giloso gi jogi endi. Mbalariany kaka ma University of Nairobi wan kagi ajira box kanyo ji dhiye rango gima nitiere. Mbalariany gimoro amora mosom nitiere gi tich oko be momiyi time nikech sama loso courses indiko ni to course ma nyathini dhi puonjo nyathini endi ere kaka ibiro konye kosetieko university. Koro courses moro amora timo mbalariany nitiere gi sababu mare, nitie kuma biro terie, nitie gimondiki ni kama kok indiko kaka nyathino biro yudo tich gi course no ok kale e Senate. Koro miyo and be sama loso courses gero jok mane obini tiyo gi nyathini endi bende waloso godo, bedo kod meetings, oromo kod kone yawo odwa timo course makama, bende nitiere thuolo ka nyathini chiemo tieko unyalo kawe ikoni yes unyalo kawe, wadwaro jok makamagi endi. Koro miyo onge course moro amora mwachake e mbalariany mo onge kuma nyathi biro terie. Obed kata gender studies mopuonjo gi endi, women studies mopuonjo gi endi, sociology mopuonjo gi endi, social work, any course moro amora kata bed mane ni puonjo nyathi kata mana history no ubiro tiyo kode kanye, openings nitie kanye. Koro onge tich moro amora mikalo
kos moro amora mikale matimo mbalariany ma ok inyiso kumibiro time to be stakeholders ok obedo yie ni gini koro nyithindo ipuonji wadwarogi. Koro nitiere kos moro amora nitiere gi sababu mare to gi tik mibiro dhiye, onge kos madhi nono. Aya, bende antiere kae kod jalony tayo jotich kata HR practitioner Mano Gerishen Katieno mantiere gode studio kinyi makawuono. Dr. Murugoriti bende iloso kotudore koda ikoboke makare kata CV. Mane momiyo Katieno kaduoke twako kinyi makawuono. Adwa ni kori lerne ne jogo ma ose graduate. Ngani en fresh from the university. Matende ni nyalo bedo ni kama osetie makare onge kata. Wanyalo wacho ni experience moro matin mose yudo. Seche moko en mana internship kata attachment manotimo e kambi moro matin. Kata kamano, ikinde makoro gi iko oboke magi. Mago mag chako manyo tich ayanga. Obed CV, obed kata seche moko jomoko ngiso gi nende cover letter mari. Kwa chako kod CV kacha. CV onego bed ni nitiere kod ang'o monego bed ni keto kacha. Kata ang'o moko onego bed ni keto kacha. Mar mondo mi ikinde makoro idhi manyo tich to in bende kindiko CV no kibedo penti wacho na diera kit kaka ndike jal madwa ndika e tich koneno to nyalo wacho ni adiera ndiko gima longo monyalo miya thuolo mar mondo miya time. Joyce daktari owacho gimoro ma ber kabisa. Owacho ni oboke nini kikiriambe. Koro mokwongo kabisa mwanyalo wacho ni wach adiere oboke nini. Nyaki ndik nyingi, ndik namba ni mag simu minyalo yudigo, nikech seche moko yudo ka ng'ato ndika nyinge to onge kaka inyalo yude. Ok ondiko address mare mar email, ok ondiko namba, kata ondiko namba ng'ato to ok onyiso ng'at mondiko namba nenono ka oyudo simu moro to mondo owachne. Koro iyudo ka seche moko mago joma ng'ato ndiko kaka referee. No, iyudo ka seche moko chon matin tinde to bet piny olony. Iyudo ka jalni onge simu. Yes. To ondiko kata simu mar babagi kata mingi, lakini ok onyiso mingi kata babagi ni amanyo kamoro. Koro inyalo yudo simu moro. Koro iyudo ka wuon gi oyudo simu lakini oko tudore gi jalcha maber. Kendo seche moko nyalo wacho no kia ng'ami manyo no. Seche moko mano nyathine. Nekech ing'e ni piny bende seche moko jomoko matin obedo wakora. Koro jomadongo kawuonewa seche moko luoro ok odhi kodi matut e wuoyo koko ng'eyi. Koro nyaki ler ni amanyo kamoro aketo namba ni. But nyingi gigi mitimo, skul mitime, iga mitieke, gigo nyaka ler. Nekech ok inyal wacha ni anasomo e skul makama kama. To kiwach iga mi isome. Mago ler mwadwa ni mondo ang'e. Gimi isomo en ang'o misomo. Kech mano bende miyo joma yieri e luong mar interview time matin mondo mi oneni inyalo donjo ka kata inyalo donjo kae. Then gima nyaka ichak tim kendo mondo mi imedri bed mbele matin. Daktari owacho gimoro ni ntie attachment kata internship gigo ket kanyo gin gik maber. Emomiyo awacho ni kure manyo tich chakore. Koro kik ine ni mago gin gik matindo. Mage gik mibiro wacho. Nekech kwa wacho ni idwa ni koro kitiek idonje tich. Sama koko kitiek idonje tich ni ok wa expect ni in gi experience moro. Wadwa neno ni to be ise bedo gi ranyisi mar ng'ama dwa tiyo. Koro mago gik mamuhimu e weche mag CV. To gi piny matiyo lony niendi kata kidhi online ti iyudo platforms, iyudo templates moko manyalo konyi. To gin gik ma i-customize ne tich mora mora. Ok ilok weche ka, lakini ikete mondo mi obed relevant gi gimi manyo. Koro mane e kaka anyalo wache yo mapiyo ni ng'ato onego ikre e wach CV no ero. Then kendo inyalo dhi e digital platforms. Sani wan gi gik moko ilongo kata ne LinkedIn. Inyalo dhi tiketo weche ni kanyo bende. Ibedo maber. Nikech nitie jomoko ma manyo ji e platforms bilago eko. Koro inyalo neni ka dhi kucha to aneni. Kata ka acheko nying joma kama iyudo ka nyingi no seche moko biro. To imanyi kanyo ero. Koro mago be yore mwanyalo bedo godo mbele e wach manyo tich nikech ji ng'eny mamanyo tich. To bende Katieno ka ng'adi matena nitiere gigo ma jomoko thoro kete CV mage ma seche moko ok beyo kata ok nyis adiera mar ng'ato. Gin gik mage ma ng'ato onego bedni ok onego bedni kete CV kacha nikech par ni seche moko ma en ng'at ma koko wuok e skul oneno ni seche moko ng'ato nong'ise ni CV ka ber onego bed kata mokwongo we kika a conclude ka ber to CV mar ng'ato onego bedni en pages adi nikech adiera
gisani yudo ni nitiere tich masche moko dhi manyo gi ng'ato nitiere kod CV kata pages 3 into mari seche moko en mana page achiel kende. CV onego bed ni en pages adi to e pages makamago ginang'o masche moko onego bed ni ikete CV kacha ma ng'ato nyalo neno to wacho ni gik ma ng'ani ondiko ma chalo ng'ama ok serious kata ni tijni. Joyce, CV aparo ka mi ranyisi maber. Ang'e ni CV daktari duong' moingo mara. Nikech ene yore mag puonjruok. Ibo yudo ka nitie gik mo-publish, gik mondiko mang'eny mamago gin relevant gi tich motimo. Koro inyalo yudo ka an CV na en page 2, kaka mara en page 2. To kuom ng'wono mar Ruoth asetiyo kuom higni 16 and above, but CV na en pages 2. But ntiere iyudo tich moro ma kadwa timo, to anyalo mede ochako bed omed pages 3. But gima kaduoki direct to CV en ni molo kuom ng'at ma koro kadwa chako manyo tich, meke mondo obed abeda gimoro machuok moting'o weche ni kaka in. Kiki imed weche moko mathoth maonge. Then gi seche moko words ma bende ng'ato tiyo godo. Inyalo poka in koro kichako tiyudo kata ka seche moko itiyo gi weche moko madwa dongo matin. Bombastic words. Kata owacho ni unaccomplished. Koro ing'e ni seche mitiyo kamano to ibuogo joma manyi matin nikech iwacho ni unaccomplished. But koro kichako kwa wacho ni rach, but winyalo po kwa chori kama ionge. Koro kwa interview kaka ng'ama accomplished tiyudo ka okidhi mbele. But kwa interview kaka ng'ama chako tiyudo ka wabende walor matin mondo koro wago kodi mbaka kaka ng'ama chako. Koro ntie words moko mabende itiyo godo maber maromre kodi e CV. But page 1, page 2 oroma ni ng'ama chako. Kik odhi mathoth. Ketia keta machuok, weche ni mag somo, kuonde misetimo, to kuonde moko ma bende ise volunteer gi weche machuok ma okimedo chumbi kuome. To bende nitiere ga wach mane ji othoro ndiko e CV kacha, weche mag hobbies. Ng'ato ber ka ndiko gigo mohero timo e CV kacha, to mano en gima nyalo mede thuolo kata chances mag yudo tijno kose oyo. Kachiel kod referees, ng'ato nego bed ni ndiko referees adi e CV kacha, to gin referees gi onego bed ni ng'ato nitiere kod tudruok mane kod referees mondike e CV mare. Ahinya to sani makora ng'e ni gibo chako oro CV magi e kuonde mopogore opogore. Ka dok kanyo iwacho weche mag hobbies, tachaka medo moro bende picha. Iyudo ka ji seche moko keto picha. To picha ni king'iye maber koluwore gi mano pacha, ntiere industry moko ma bende maybe ema diher neno picha ni. Kibiro kata kaka koro kama intie jalendo ni, kata ka in airline industry, kata kidwa dhi tiye front office moro hotel moro ma 5 star. Seche moko de gier neno picha ni, ok ni gineno ni koro mondo gibagwe, but seche moko ena kriteria moro ma de gier. But iyudo ka nitie tije moko kata ka koro adwa kwano pesa e back office kucha, aja HR moro, picha nino seche moko be ok nyal konya ahinya. Koro onegi wei ni to en ang'o ma agine atemo manyo. Kidoke gik moko kaka hobby, gina gik ma bende miyo ranyisi mari, nikech ing'e ni ngima ma tich onego bed gima complete. Ok wadwara ng'ato matiyo ka machine. Ni ena kanyo donjo gokinyi to wuok godhiambo, donjo gokinyi, kibed gi ngima. Koro hobbies go be seche moko nyisowa kaka ing'ama chal nade kionge office. Ngima ni chal nade. Koro mago be gik maber ma ng'ato keto. Kidoke wach mar referees. Referees nyaki ket jok moko ma ing'eyo to ng'eyi. Ok jok ma ine ming'eyo. Jok ming'eyo to ng'eyi, to kenda wacho gani, to gin jok miwuoyo go. Ok inyal wacho ni an referee to higni 5 mokadho pok kata kwa wuoyo. Akia chieng' mogik mana neni maybe na puonji kamoro. Bang' mano ok anyal neni kaka koro Dr. Mary osepuonjo ji mang'eny. Koro jomoko nopuonjo kata higni 10 mokadho. Ok nokohero gi, but seche moko wiyo wil kodgi until the time orado kodi. Koro seche moko ki iwacho ni Dr. Mary referee mari to ok ong'eyo, ti bende ok inyise maber, ok onyal leri maber ka koro ogone simo. Koro ket jomi ng'eyo to ng'eyi, kendo ket oboke margi kanyo. To seche moko ma bende apply tich kamoro, kata ging'eyi to ing'eyo gi, chak inyisgi ni amanyo kama, koro mano ong'ere maber.
Dr. Merigoriti ka duoki twako kinyi makawuono ka intiere pinyno mar Italy ero katieno jalonye tayo jotich kata HR oseleronu e yo makare gigo monego bedni wandiko e CV kaachiel kod mago moko nego bedni wandike e CV. To ang'e ni ma e thuolo ma kinde ma ng'ato manyo tich. Jomoko gibiro bedo ka luar kendo ibiro bed ka iluongogi e interviews mopogore opogore. Sani ka ng'ato oluong mar mondo mi oda dhoge kata obede panel kama ibiro bed ka idayo dhoge ne tich moro amora. Ang'o ma onego bedni ng'ato ikore mar wacho kata gin gik mage ma ng'ato onego bedni ikore mar wacho kata gin penjo mage ma seche moko ipenjo mathoth e interviewing panel kata kinde ma idayo dho ng'ato mar mondo mi omany tich ma jopuonjre ma o graduate onego bedni ng'eyo gigo monego bedni giwacho gi gigo moko onego bedni giwacho e kinde ma idayo dhoggi e kuonde mopogore opogore ma gibiro bedo ka gimanye tich. Dr. Merigoriti. Erokamano Joyce, penj maduong' penji ni kweni machiegni yudi bet kanyo kaeto ikwayo obokegi biro godo ma original. Remember ma niseoro moko pele gin godo. Koro kiseoro gitikungi penji ni to nyiswa ni in ng'a. Koro in ng'a ni nyaka nyisi ni nyingi en ng'a to ibet nang'o miyo tijni idware tichake karang'o to be yani gima in pakri gima in maber giming'eyo. Katino nowacho about hobbies kanyo ero. Jomoko nyalo wacho ni an ahero go abal, ahero dhi wuoth kama. To ng'ani kata koro tijno dwaro ng'ama dwa safety dan abal adier to teri to kenyal. Koro miyo sami nyisori ni endi inyisori maber maler kaka tijno inyalo time in line of that teach kaka in kaka ing'eri ng'ama in. Jomoko wacho kaya ni an ang'ama pda nyako ok onyuoma or an ang'ama miyo osenyuoma kama gigi biro konyi ging'e gima umielo ketiegiri wero. Yani package yourself maber manyisogi kinyisori ng'ama in kiti mani imiya na dakika 5 to dakika 3 mondo iwach ng'ama in. Koro mae matter a lot. How do you start? Kaka ichako nang'o? How do you describe yourself gi gima kaka gine nino ero? Koro iwacho maber and gigi nitie the first page of your CV kaka in ero. Koro miyo nyaka iwach gima in bang'e no ero ibiro penji to ibiro ka iwinjo wachne nade. Koro kanyo be nyaka bedi adieri ni gima kama nawinje nanene e newspaper nanene ko ndike social media nanene kama gidwa ng'e to be ng'e gigi adier kaka gigo noyudi kamano ya kukang gibire kodi to kama idware tich ni bi ng'e marom nade. Koro nyiso ni sama idwa dhi manyo tich kama kata ka sama ni interview nyaka ing'e ni kama idwa dhi tiye ochal nade kata kuluga na Ramogi TV nyaka ng'e ni Ramogi TV ni endi ochal nade nochak karang'o ang'o gire magitimo tang'o ma gin diere go ma be nacha somo manyalo timore nade anyalo dhi miyogi. Koro nyaka ibed gi idea mar kambi midhi tiyeni to gichal nade, en mar ng'ato owuon koso en mar sirkal koso en mar jomage to gitimo ang'o. Kik idhi thimba nini dhi tek ni oluki no. Dhi king'e gimidhiye tim background check about kambi no, about kambi ondiki idwa timo nero. Kaeto kendo nidhi penji ni to koro idwa ni itim tijni endi ang'o ma in godo. Nyisgi ni an kana an e skul asomo gi subjects makamagi endi chal kama ma gini dwaro, atimo internship kama atimo attachment kama or atimo kama nyaka nyatieki asebedo kata ka volunteer ndalo moro skul a volunteer. Koro gini ang'e matin kama yasebedo ka atimore nade adhi aromo gi jok makamagi e line makama. Koro magi gik maloso gik ma nawacho ni experience kande. Koro mano ema idwaro. Kendo mar adek mogik be nyaka ing'e kik ibo penji ni to in koro ero kwadwa miyi tich idwaro pesa adi. Koro nyaka ing'e ni tich midwaro ni edi bende en msara chal nade to rom nade. Kiko ni an adwa bedo adwaro tich to kipinjo ni msara adwaro ni adwaro kata na 200,000 adwaro 300,000
nyaka ing'e ni to tich midwaro nero en sana marom nade ma kikia to wacha ni an to eka chako kama miyauru gima oromo koda to ng'e ni kaka obro tiyo maber nero gik moko bro medore mbele kik iyieri ni kacha wacho madongo moking'eyo and all that mar mogik mipenji mogik ni to ibro biro karang'o in thuolo marom nade again kionge gi tich kaka wachacha ni an sani kaka nyatieko skul niendi an thuolo abro ikora adonja saa modwarano kich an thuolo sani endi or nyoni nitie kamoro nyamako matin nyago otungo moro matin watieki abiro in a weeks or in 2 weeks time not a month nikech ing'eni okiti kikiriamb ni an kik ng'anye ni an koro pod aiko kiang'o no mano be idwaro to samoro nitiere vacancy no ero or fall na sano ma kimiyo thuolo mang'eny no be iluse kamano ero koro nyaka ing'iri to ka gidwaro wacho ni an machiegni kama wadhi afundi giga kama abiro kata kiny whatever yes to ore gik mane wacho mokwongo cha kech kane wacho ni ne tich moro to ikone dwa bulo ni pangla ibiro mano be ok bi mi nikech iso ni ma intiere chane ni ok gino record maber ikone nan kamoro wadhi achiw notice marom kama nikech tije mage kata no bro nyisi ni ichiwo 1 month's notice or ichulo gi msara mar 1 month but there is that notice nyaka ichiw or ikruok nyaka ibed godo to kik ibede miriambo kech notice nero bende samoro to nomko riembe iye kanyo gimoro amora mawacho no honesty is very very key koro mane gima dwarore kidhi manyo tich e interview luongi koro ing'eni gimoro amora mantie CV nero from the beginning to the end bedo irango kaka ni an ng'ane Mary Goreti ng'e adier an ng'ane ing'e adier kama gite ing'e nyaka ng'ichopo piny the end and referees kaka wacho nero teno mang'eny loso ga kodo ni japuonj adwa kiti ma referee iyie takoni ayie to anyisi ni kapo nono ni jogo dwari tinyisa koro thothgi nyiso ga ni ero kamano bas indiko sama be andiko ma jogo ndiko na inveja kaluga loso kodi kimni to gima kama iparo ni beri ane makoro abiro keje chung mari pro mibiri chalo ngama ja chung janeno koro nyaka winjira kodi ni gabru yie ni ibro timo adier kaeto koro ber ong'ere godo koro nikech riverino bok dwaro wat idwaro mana ng'ama ong'eyi kitich kata kisumi mare gino koro omiyo nyaka ibed ng'at mawacho adieri to nyiri jo rifarigo to weche dhi adhiya maber. Iwacho kanyo makare ahinya Dr. Mary Goreti kono nitiere point moro ma imulo kajo. Point mimulo no bende madore ni Katieno okomente weche mag salary. Nikech wageno ni ma en ng'ama koko wuok e skul to nitiere kembe moko masche moko inyalo dhi to kopenji ni in e kinde ma idwaro tijni i expect salary mar pesadi. Nikech inyalo bedo ni iwacho ga ni seche moko inyalo overquote batich bai. Seche moko inyalo underquote ma in bende makoro yudri kama deny. Kakori wacho ni ng'ani kara seche moko nego be ni wamiyo kata 50,000 to en koro kose wacho 30,000 don koro wamiya 30,000 no to seche moko nego be ni 50,000 tisewacho ni an koro adwaro 100,000 mano bende koro i overquote. Jogo mose sidh kondo sani e kinde magidhi manyo tich weche gi mag salary onego be ni gi negotiate yo machalo nade mar mondo mi kik overquote kik be underquote. Katieno erokamano daktari erokamano weche mag salary yot loso ka waluwo achiel ariyo adek mado lero mokwongo sama imanyo tich nitie gimoro gitiyoga godo ka gilando tich kizungu luonge ni job description koro ing'iyo tineno ni to expectation mane mar tijni endi nikech gindiko ga kanyo gik ma ng'atno nego tim experience mare gila kitu gindiko kanyo koro inyalo neno ni to tijni idwa na donje saa achiel to odhiambo
mano konyi ng'eyo wachno. Seche ma pod iikori bende inyalo ng'iyo ni to jomage matimo tich bila ni endi e kembe madwa chalo gi madwa dhiye ni to chudo margi chal nade. Koro mago mi thuolo mar neno kuma wachno orieyo. Mar ariyo, sami dhiye e weche mag interview sana sana ne ng'ama wuok e skul, kembe mabeyo manigi chike moluwore nigi gimoro miluongo ni scale, the grading system. Koro ging'eyo entry level mag job families and job grades. Koro en wach mayot sama idhi e kambi manigi structures bilago to gibro wachoni ni mae e bracket ma intie. To kata kok giwachoni, sama iwacho mari to ginyisi ni gino to fall e bracket bilani. But mogik mar adek, e wach salary ka daktari ogudhe matin, ogudhe kabisa, to onego bed ni inibet ng'at mobolore. To bolruok ok en nyawo. Sama koro kichako manyo, nyoche in dala iyweyo seche moko ionge gimetim, to oluongi kamoro, iwuoyo maber ma gineno ni inyalo timo tijno, to giwacho ni wachaki gi 1,030 kae, wane kaka itiyo bang' dweche 3 kata dweche 6 eka mondo wachak wawuok kendo kaluwore gi tich mari, iluongo ni probation. To seche moko iwinjo ni ojana moro ma benyocha utieko godo to nyocha chako kamoro gi 50,000. To koro ing'anyo koni nekech owach ni mondo ichak gi 30,000. Koro odwaro bolruok. Koro iwuoyo maber kigo kwandi mag uchumi, iwacho ni 30,000 madong' miya ni to aneno ka dhi diya matin, okaw ukete go 35,000. To bende ka poni onge rach moro korgi, tiyudo ka seche moko gimedi 5,000 no mondo mi ibende isettle matin, ibede gi kwe moro matin kibiro, kik ibi tich ka ng'ama chunye chandore. Koro en wuoyo to en wuoyo miwuoyo bende ke ibolori, ibedo ng'ama obolore, but ok ni koro inyap ni koro ji tima gik moko ma ok mori. But iwacho pachi maber, tiwacho pachi bende kaluwore gi gimi idhi chiwo, nekech tich en engagement, en osiep miloso gi ng'amondiki, kumondikie, ti bende igem ang'o. Giwacho ni en contribution mane midhi gem, nekech pesano imanye. Kati bed mana ja ywecho, to ywecho no nitie kaka okonyo e the bottom line mara company. Koro ibende kaka ija ywecho no, ina ng'at moro ma bende very important e circuit mar tich kanyo. Koro idhi adhiya gi chir, iwuoyo gi chir, tiwuoyo gi luor, to igo kwano. To kik ibed ng'ama nigi tama. Ni koro idwa chako seche moko 200, to 200 no kata mana jatendi kama idhi chake tich no pok oyudo. But ok wawacho ni rach kiyudo 200, but ibiro yude with the time. Koro bed ng'ama bolore, bed ng'ama neno mbele, bed ng'ama wuoyo manyalo lero weche ne. Sama iwacho weche moko mag salary gieki, to bende go kwano. Tineno ni kawuono kachako ka, maybe kinya nyalo bet kamano. Ato bende katino kine mano adhi mbele kotwak mara ni wacho ni mulo gimoro kanyo mar seche moko ng'ato nyalo kata keto profile ne makare e LinkedIn. Wang'e ni nyaka sani koro thoth ji tiyo godo, kendo thoth ji kamanyo tich ting'isi ni ndika profile mari maber kacha e LinkedIn, to seche moko jogo mamanyo ji machal kodi nyalo yudi. Ere kaka jogo ma osidh kondo kata mose graduate sani onego bene seche moko loso online presence margi kata tiyo kod yore mag tudruok mag mbui e manyo tije kata e attracting jogo manyalo manyo gi kata nyalo gwelo gi mar mondo mi odhi oti kodgi. Wach maber ni to jomowuoyo wigi, nyithiwa mowuoyo wigi gin jok molony e yore mag technology gi. Koro iyudo ka gigi gin gik moko ma ok gi struggle ka gitimo. Koro na alero wach moro ma LinkedIn. En kama en platform mar professionals ma idhi ti create picture ni, ochala gi gine mar kaka Facebook ni, but eto koro mar professionals. Koro i create page mari, iketo picha ni kanyo ma koro idware picha ma professional. Kiket picha sami madho chak. Nyalo keto picha moro maber ma kata ideyo koti ni moro, kata irwakore arwaka shadi moro maler, then indiko weche ni bende adier kaka wadok wach ma daktari cha. Weche mindiko kanyo be nyak bed adier. Kiki iriamb kanyo nitiyo to kiti timanyo tich. Then kendo apart from that nitiere koro networks bende mag professionals ma kwero kendo koro en keto romo.
kuondego ipo irade gi ng'at mochung' ne weche tich kamoro. Wan gi professional networks. Ka mention moro iyudo kata ka wan gi professional network kaka iluongo ni Lilian Ngala Network. Mago gin professional networks miyudo ka jomochung' ne weche jotich bire, jite bire. Koro kuondego eko bende iloso osiep. Nikech tich biro gi yore mang'eny. Inyalo bedo ni i-qualify, isetiegori kamoro, lakini kiling' aling' e ot kucha chande, onge ng'ama biro ng'eyo. Koro iloso osiepe kuonde moko ma bende professionals mitego eko. Ti iwacho wachni, ilero wachni maler, okirokni gi wach. Ilera lera wachni maler, iloso osiep, seche moko be yudo kidhi to chieng' mokwongo no, be yuda namba katieno to be giminyise onge. Chieng' moro kanyi inyalo nyise ni nwarado kama anatimo makama koro ka wane kaka wanyalo konyore. Seche moko nyaka iti gi wanyalo konyore nikech kony ok bende ok en side achiel. Then mogik bende en ni e weche still mar manyo tich ni nyaka ibed ng'ama koro dhi oko. Daktari nolero wach no. Nyaka idhi kumi manye tich. Ok inyal beta ni in kanyo ero. Chon ne ji rito nernigi. In bende sani koro in nera. Ntie jok moko mamanyi kok ing'eyo. Koro nyaka idhi oko. Werito neru. Nyaka idhi oko. Manyo siepe. Dhi e platforms ma digital gieki. Los gi kuma ni puonjorie. Ntie kambe moko ma pod dokga kuma ni puonjorie. Bed in touch gi all the connections ma in godo e life ni kaka ng'ama tiegore. Mondo mi ikonyruok mari obi mapiyo. Koro mago gin gik moko ma bende osiepewa kata mana nyithindwa mamanyo tich nyaka ng'e ni nyaka iti gi the different platforms mar available to los osiep maber nikech nying dhi konyi mondo mi iyud tich kendo nyingi bende biro konyi mondo irit tich. Adwa nasoma ne ote moro achiel kae ma ochwalnwa kod janeno marwa. Ote ma kamano ema dwaro ni mar mondo mi idwoki kapok amiyi thuolo mar wacho wachni mogik. Ang'e ni nitiere kod dich moro. Abo dong' kod Dr. Morigoreti wabo bedo kwa dhi mbele kod twak mara. Kata kamano we asom ote ma kamano kaeto ami katiedo thuolo mar mondo mi odwoki. Ruth Nyathi Ochieng' wacho kae ni kelo twak maber Joyce to an gi penjo kar ndiko CV no. Penjna ka bende en gima ber keto referees ma wedeni. Ponono ni tich molandno ji apply modhuro kuom ranyisi tij sirikal. Bende ndiko CV mabor nyalo konyo nikech samoro thuolo mar somo CVs go te onge. To bende CVs go isomo ga te kose gitiyo ga gi criteria mane mar luongo ji e interview. Mogik to bende ber keto photocopies mag oboke meki mag somo te chakre e primary kose bora ni isendiko kiwango mar somo to orumo. Aluo twak kanu moja enako. Kinyalo duoko na penjo makamano kaachiel kod wachni mogik katien. Joyce kachako gi penjo mokwongo agoero kamano kuom penjo noero. Kachako gi penjo mokwongo mar ndiko wedeni kaka referees. Wedeni nyalo chalo joma iluongo ni interested parties yori mar manyo tich. Seche moko ginyalo wacho adiera, seche moko ginyalo medo chumbi. Seche moko bende ng'at moro ma ng'iyo oboke go nyalo neno ni to wach mo oler kuome ni to olere mana gi wuonu. To koro ng'ama wuonu ok wanyal geno ni wache gimoro ma bet opogore e yori. Koro seche moko getting a neutral person ber mondo mi ibeda ng'at ma koro neutral ma gik miwacho gi ok wache odi but iwache kata gi joma ni oko neni. Koro mano e gima nyalo lero e wach referee. Yud ng'at moro ma ong'eyi gi oko kochacha e yor tich, e yor tiegruok mondo bendo lere e wachni nikech janyuol ni to nigi nendi koa chieng' manonyuolie nyaka kawuono. Koro mano e wach makanyo. Kidhi e wach mar ariyo, penjone mar ariyo, en ni CV gi seche moko iyudo ka ging'eny. Openjo ni to bende ng'iyo gi te. Isomo gi te. To criteria mane mitiyo go deluongo ng'ate interview. Koro nitiere advertisement moko, lendo moko miyudo ka gindiko ni on a rolling basis. Koro iyudo kata kwa lando wach moro mar jalendo kamoro. To wawacho ni CVs go ibo bedo shortlisted on a rolling basis. Mano tiende nago. Nyiso ni kaka gidonjo cha to wayiero, kaka gidonjo cha to yiero. Koro kwa yiero apar to aneno koromo. Koro mabiro kande bo bira lakini kanyo to oselor. Nikech wayiero gi kaka ne gidonjo. To kaka ne gidonjo no iyudo ka nitiere checklist sama iyiero CV. Mokwongo kane wawacho ni minimum requirement mar puonjruok en kata mana diploma.
Koro yudo ka diploma no bedo criterium in terms of somo. Koro ngama ok nigi diploma koro yudo ka CV no for the first selection inyalo ko mari no ket kando. Kane giwacho kata ni 2 years experience to in iyudo ka in gi 1. Koro yudo ka mari no pod ni kando. Kane giwacho ni gidwaro ng'at moro ma bende osedhi o volunteer kata kamoro to in CV ni ok nyis ni se volunteer kamoro. Koro gin gi that checklist manyiso gi on the minimum qualifications monego bed ni ng'ato bedo godo shortlisted. Then mogik or the second last en ni openjo nango openjo ni mano na rolling basis ma asewacho. Then criteria bende mitiyo. Keto photocopies mag oboke gi mag somo te chakre primary. Mano luwore gi kambi to kambi. Nikech iyudo ka kata private sector seche moko kwa lando tich to okochuno ni nyaka nitie tije moko okochuno nyaka attach nwa gigo, but sama waluongi e interview wabro nyisi mondo ibi godo. To kaluwore gi gima seneno sana e yore mag private sector inyalo yudo ka seche moko wachake mana e form 4 kae kadhi mbele. But koro wanyalo ng'eyo ni ni timo primary wanyalo cheko bang'e, but seche moko yudo ka nitie tije serikal ma olandi ti idwa ni bed kodgi te. Koro I think ni kambi ka kambi nigi criteria mare, but gima nyalo wacho ka giwacho ni iketgi to ketgi, kok giwacho ni tinyalo mention gi to ka giluongi e interview to dhi kodgi, beda kodgi gik moko maler moki ichuogo kamoro mondo mi idonj kodgi e interview kata no ma idhi bed godo kodi no ero. Koro somo jumbe mochiw e tich ka tich ni gin instructions michiwo samolande to giwacho ni the criteria gik ma gidwaro. Koro som mano maber nikech mano bende e kama interview chakore. Wachni mogik katieko kodi katieno. Ang'eni dwa ringo e dich moko. Wachna mogik abro nuoyo wach ma daktari owacho ni tije nitie. Ang'eyo ni nitie ratil mawacho the rate of unemployment gigo, but tije nitie to challenge mantiere en yudo jomo ofit e tije go eko. To fitting kae sani oken aena ni equalify in terms of academics, but kata mana timbe yudo ng'at moro ma timne olain gi tich midwaro no. Seche moko tijno dwaro ng'ama wacho adier to wan gi ji matin ma wacho adier kawuono. Seche moko tijno ero en odwaro ng'at moro ma ng'ama tiyo matek to wan gi ji ma otiyo matek kawuono kiny ok oti matek. Kiny imanye simo ok iyude. Koro tije nitiere, wabed joma nigi timbe maler mo align gi tijego, tok ni timbego obeda ne mar manyo tich, but timbego obed gima wan. Wabed ka ja adiera to ina ng'at ma ja adiera throughout, ok in ja adiera ka tich to ok okoni to kin ja adiera. Koro wabeda jomodimbore mo fit in the society all round. Then ibro yudo ka irwaki yaw ni dhoudi kuonde moko. Mogik kabisa, bolruok chande en wach maber. Kik iket mbele gimisomo ni an gi masters. In mano important, but bolri kata kamilose kodi ni inyalo yudo ka jok moko manoni seche moko in go boke moingo, but bolri abola mondi ine kamichake mokuongo. Koro kibende idhi adhiya mbele. Koro bolruok no en gima ber e yor manyo tich kae. Erokamano ahinya Gerishen Katieno, jalony tayo jotich HR, kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono mar mondo mi bi e twakanga gonyi mar mondo mi idhi e tich magi mamoko. Nyakwara Mugia Jwang, yiena mar mondo mi akaw yoyo madundo gi sani kaduogo pod antiere kod Dr. Mary Goreti obobedo ka wadhi mbele kod twak marwa. Kik idhi mabor. This holiday season, Citizen Duka na Quickmart tunakuletea Mama Mpenzi Basket na deals kibao.
Isitoshe, sasa unachagua kile unataka kurusha kwa basket yako. Zote kwa discount nono. Imagine sugar 2 kgs at 269 from 279. Chapati flour 2 kgs at 139 from 169. Cooking oil 3 liters at 899 from 1060. Basmati rice 2 kg at 699 from 767. 4-pack tissue white at 159 from 186. Bar soap 800 grams at 159 from 200. Dial star 487 star 5 hash to select your item and buy straight from your phone. Once you receive your code, pick up your shopping from any Quickmart supermarket near you. Simple, fast, and super convenient. Other baskets on their offer include Mama Soko, Sherehe, and Daily. Citizen Duka, making your celebrations more sweeter. En gima konyo e ngima mapile, to ken gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal mamiya yath, ang'oga ng'oma nyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar, ka wakelo ni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji, kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi jin mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth, nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaki wuotho to kawira maki wi bari seche te idhi adhi osiptal wacho ni anadwani mondo kawuono pima remo. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo, mana e Ramogi TV. John Gilalai pin Bethlehem, Mumama ler wachonwa. Word Maria Yesu Kristo, nonyuol chieng' Christmas. Mondo mi yud wenda mar Word Mary kaka skiza tune mari, idio star 812 star 784 hash. Parie ni Ramogi TV e od jothumbe duto. Shukran. Watim kama kaudera irwaki, kausuka munditwe, walim namchumbi, wabil chiemo mopogore opogore, chiemo mantiere gi nyadhi, chiemo mantiere gi mit nyowuoyo. E namni, wantiere koda re mopogore, wan gi lobster, wantiere gi prawns, wantiere go kela, wantiere gi oyster, wadan mondo waket gi e mesa, wapuonjre kaka itedo gi kod kaka ichamo gi. Garlic butter, garlic miolo, garlic butter bende gi ndhadhu ma kende. Gwenge gi benetiere koda chiemo mamoko maging'ere godo, kaimati, biriani, mahamri, magi duto te wakeloni e chenoni mar tedo gi chiemo. Teacher Beach, kochakore sangwen, wakelo ni ngoma mobedo pre-design wakale. Ramogi TV biro kanyakla kachiel kod Ramogi Radio, kama bende stima riwore kod P. Yawanya wauntie, kikubed mabor nyakoro mgenye nikech kai ekumi yudo gik mamit kabisa e Ramogi Night this. Ukange gimoro dawinjo. Romani ninja the entertainer wajon maintain your position. Idhi udakanyo kika fire gudi. Local instrumental. Wawachoni kete manaka. Teacher Beach ka Teacher Beach, Sangwen Otieno. Beikori mar chako wuoth e piny mar thum. Thumbe mane oloko tieng' mang'eny. Fwenyo sigendni, wende mag piny, koda sigendni mayudore wendego. Wajan thum gir moro. Okay. Den gir radhi. Ngoma wake. En kama gik mane otimore chon
Koda matimore sani chopo e winjruok maber chuth. Ngoma Owake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo. Kik bai. En gima konyo e ngima mapile, to ok en gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal mamiya yath, ang'oga ng'oma nyalo timo. Riwore gi Ruth Otieno e penj laktar, ka wakelo ni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji, kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi jin mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth, nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira maki, wi bari seche te, idhi adhi osiptal wacho ni anadwa ni mondo kawuono pima remo. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Machiegni kendo nyaka Ramogi Ajong' wadhi mbele kod twak marwa kutudore kod manyo tich